Siasa mag riwo Uganda kod telo emane okwako lwasi nyasi mar lamo manobagi kanisa mar Korino e kaunti ma Nakuru. Alama no kelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kama jotelo go medo nyiso pogruok margi e paro kaluwore kod twak mawuok kuomgi ewi siasa mag kwe to kod pok mag mwandu mag gwenge. Siasa mag masawa mar piny Kenya bende ne ok odong' chien. En jafwambo mar Walter Nyambaga chakonwa chenro mar atil gi ripodno e yo machal kod mae. E kinde alama ne obagi kod oganda jo-Korino e kaunti ma Nakuru. Alama ne oyore kod jatend piny William Ruto to kod jalupne Rigathi Gachagua kit jotelo mamoko. Ka ema siasa mar nyiso mbi e yor siasa e oneno ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua otemo tiyo kod thuolo mare kendo lero ni kamutni nitiere Mount Kenya to ene mobedo para manyime mar manyo kwe e kind jotelo ahinya to masawa mar piny Kenya. Rigathi ogolo ranyisi kind gavana ma Nakuru Susan Kihika e kod seneta Tabitha Karanja. Rigathi omedo ni koko mane nitiere kind gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi to kod jokombe Lensi kata MCS ema ne otieko. Kukakuwa na problem pale Kiambu County between the governor and the MCS. Nikawatafuta rais, nikawaketisha chini. Governor and MCS are working together. I'm still working on disunity between the governor and the MPs. Ninaendelea pole pole. Kukakuwa na shida pale Meru between the governor and the MCS and the MPs. Nikawaita, nikawaleta pamoja. Hapa Nakuru, huyu governor, huyu mtoto ya Kihika Kimani rafiki yangu, walikuwa na maneno na Tabitha Karanja, nikawaita, nikawaketisha chini, tukaweka amani. Nakuru inasonga. Gachagua okoni enjakwe, okja siasa mar pogo ganda mag dho udi, kaka jomoko lieko, gino mawenge siasa neneno ni obero kinde kod weche mosebedo kapilore mowuok kuom jo siasa mowuok Mount Kenya. I am on record as a great peacemaker and a man who looks for unity. Unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane. Because kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi sikizana Kenya. Utoke hapo msikizane kwa kijiji. Utoke hapo msikizane kwa location. Mkotoke hapo sub-county, county, region mpaka Kenya. And that is what we are trying to help the president to do. I think I have done what is possible within my limited ability. Na nitaendelea. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist. Kata kamano, jod bura mag UDM uting'o John Kiarie, Kimani Ichung'wah okone jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo otang' kod weche mag siasa mawuokie dhoge ni mar ginyalo pogo ganda. Ati Kenya ni moja, rais ni mmoja na watu ni wamoja. Ombi hilo ndio tunatoka nalo hapa Nakuru, tukisema Wakorino wametuonesha njia hiyo moja ya Kenya moja, na maombi haya yasiwe ni kwa mdomo tu. Hata sisi viongozi wa kisiasa tukitoka hapa tuende na kauli hiyo moja kwa vitendo, sio kwa mdomo tu. Our determination kufukuza ukabila ni hii county ya Nakuru. If there is one place mtu hawezi kutuletea ujinga ya ukabila ni hii Nakuru county. Because we have paid the price. Because we have seen it only too often. Jatend piny William Ruto korka kore to olero ni sirikande ni kod ting' mar riwo wijo Kenya mok dhot moro kata gwenge. Ruto okoni ong'eyo malong'o kama giwuokie kendo paro malong'o ni nitiere jok mane dwaro ni mondo okaw kithure Kindiki kaka jalupne, makmana kalore kod Iga noyiero mar tiyo machiegni kod Rigathi Gachagua. Wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia sasa nyinyi wabunge, mimi nataka munitafutie, mnaona tutapangana namna gani tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea, nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana, wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. Si ni kweli? Kwa sababu huyu Rigiji ni mtu ya rika yangu. Gavana Mataraka Nithi Mudhomi Njuki, jatend migawo marango rang'iny mar jotije mag sirikal Moses Kuria
bende ogwenyore paro kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi pok mag mwandu ne gwenge midendo ni one man one shilling kagikoni ging'eyo kaka wachno nobiro kendo biro weyo chien gwenge mathoth e weche mag dongruok. We must speak peace, we must speak unity, we must say things that can unite the whole country, even if sometimes it means sacrificing our own interests as a community, as a county, because Kenya is one. And when one part of the country is hurting, the rest of the country will also be hurting. Walter Nyambaga, Ramogi TV.